Ago erokamano nyadichiel kendo ne Nyasaye ma jang'wono ma Nyasach hono mochako okela tich abich ma kawuono mondo achak anwang'ra e Lolwe TV mondo apuonjie wach moro matin gokinyi ka in minena pok iwuok mondo idhi e tich mar dwero ma kawuono. Kendo chunya nyisa ni en gima duong' kendo en gima ber mondo mi ichak odiochieng' gi wach Nyasaye. Gweth mar okinyi ma Jololwe TV noloso e program maduong' mondo oganda duto e piny ngima owinj injili kapok owuok. Amorgo kendo agone Nyasaye no erokamano. Ka an bende ayudora mondo abedie kweth mar oganda jodolo manyalo yalo wach Jehova Nyasaye. Nyaka nachak biro ka tich abich ka tich abich kayalo wach Nyasaye. Asebedo gi gik mabecho ma Nyasaye osetimo kokelo dwoko e gik moko duto mwaselame Nyasaye. Ok en gima yot mondo mi anwang'ra e studio ni. Jasigu ok mor mondo oyal wach Nyasaye kendo pile ka pile osebedo koketho weche moko kendo okelo gigene mana ni mondo lengone ochopi ni injili kik chopi. To kawuono gokinyi aneno tekone mang'ongo mokelago nyadichiel kendo mondo awuo kodi in minena kapok iwuok mondo idhiyo e tich masani. Nyinga en Bernard Otieno Wiso. An jadolo, Ruoth nowara e thurwa e piny Kochia ma Kamenya, e dalawa e piny Jokodhiambo, kendo an awuod Wiso Kore, an nyakwar Ore ma wuod Wiso e pap Kamadanga Nyaliang'a School kanyo. Nyasaye nomiya wir makende kendo nojaso Roho Maler kuoma mondo ayal wach makelo ngima ne oganda duto. Duoko maseyudo osemiya mor kendo osemiya mijing'o. To kapok achako kata kapok walamo, to chunya gombo ni mondo agoye erokamano ne jodongo moko ma chunygi oseelore kendo osewalore mondo injili oyal. Gisechung' koda e injili ni nyaka nachaki, Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Wan kod jaduong' John Obare Oa Siaya town. Jaduong' ni oselamona higni mang'eny. Jaduong' John Obare, erokamano. Wan kod jaduong' James Aol ma a Sigomre, erokamano jaduong' kuom osechung' koda e injili ni kendo kuom oselamona. Nyasaye ma jang'uono mondo ogwedhi. Wiya ok nowil kodi kendo ang'eyo gik ma Nyasaye timo. Nyasaye nomed timo gik madongo. Nitiere kijende moko ma a Siala Kaduol, chunya mor kodgi. Gisetiyo ne Nyasaye kendo gilamona pile. Nyasaye mondo ogwedhe. Daudi to gi Joshua mago yawuot Odondi to gi owadwa James Obilo. Erokamano nyithi Nyasaye, Ruoth mondo ogwedhu ahinya ahinya ahinya. Wan kod owadwa Michael Masiaga Entiere Dandora Phase 4 ka e sikul miluongo ni Rehema OVC ka en gi staff mage kama oting'o Madam Mebo kendo kama oting'o japuonj Obango. Nyasaye mondo ogwedh jodongogo, gisetiyo ne Nyasaye, gijiwa pile kendo pile ka pile gineno yo kaka biro ka. Antiere kod owadwa Joseph Otieno ma wuod Opapa ma wuod Kanyipir Ah, mwalimu, Nyasaye mondo ogwedhi ka intiere e Bati Mbili piny Kabuoch kanyo, kendo Nyasaye noting'i malo kuom weche duto misewachona kod advice misechiwo kod jipe misemiya. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Wan kod owadwa Godfrey Onyango mar Susi Designer e bende Andora nyim Kalejo kanyo. Owadwa Erokamano Nyasaye mondo ogwedhi kuom gik madongo misetimo. Wan kod owadwa maluoro gi chunya ahinya mosetiyo Nyasaye gi kinda. Ne awuoyo mana kode matin kane onena kendo ne wamakore kodgi. Osetiyo ne Nyasaye owadwa Tom ma wuod Odondi ka en Ruiru. Tom kama intiere Nyasaye mondo ogwedhi. Kata tek machalo nade, Nyasaye biro chung' kodi e weche duto. Kata wan kaka dhano wan wayom yom waparo ni ok nyalre, biro nyaloreni kendo Nyasaye no biro chung' kodi. Amor gi Nyasaye no kuom gik motimo. Tom ma wuod Odondi, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Wan kod owadwa Pastor Dan ma wuod Owade. Aseneno gik madongo ma Nyasaye timo kode ka en Seme e piny Kobudho kanyo. Dan wuod Owade, ti ne Nyasaye, Ruoth Yesu nogwedhi, noting'i malo, nopari kod dalani kod odi. Gik mwasewacho, gik mwasechano te, Nyasaye aseneno ka Nyasaye biro timo. Antiere kod mor ahinya bende mondo awuo kuom owadwa miluongo ni Ben Otwera ma nyinge kamili iluongo ni ja Nyasaye. Oa kochia Nyangweso kamirege michele pong' kanyo. Wuod Otwera, Nyasaye mondo oting'i malo. Na inena kayalo Friday mokalo kendo ka nawuoyo kuom weche moko mana kwayo ni mondo ji ochung' koda gi weche mag kombe, naneno kane itimo. Nyasaye mondo ochung' kodi kik lweti dong' nono, tijeni te mitimo, Nyasaye mondo oting' malo kendo mondo ogwedhi. I also have my friend who is also not a Luo, but he has been listening to my sermons every Friday. I love this young man, brother Bernard Wafula from Western, but currently living in Mlolongo. Please, wherever you are, wherever you are, kindly feel free and feel blessed a lot. May God bless you a lot. Kapok alamo kendo kapok atimo gimoro amora, chunya nyisa ni thuoloni makende mondo ikul wiyi kama intie, kata ka in e ot, kata ka in kama inyalo bet kata e ofis, go chonge piny mondo walam Nyasaye. Nyasachwa ni eri, Nyasaye maratego, Nyasaye ma jatimo, Nyasaye ma jagwedho, Nyasaye noting'i malo kendo Nyasaye moloso thuolo mondo jo Lolwe TV obed gi program ni e. Nyasaye mondo oting'gi malo, Nyasaye mondo ogwedh Nick kod team mare mar Lolwe TV ka, kendo ogwedh jago picha mara Teros Ogelo, Nyasaye Feros Ogelo, Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny. Kendo kawuono ni abiro kod wach machielo, to kapok awuoyo to yie mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye man kod nyalo, Nyasaye ma jatimo, Ruoth mosetimo gik madongo. Wuonwa, agoyoni erokamano. Isetimona gik mane ok apar ni otimre. Isechopo koda dwaro, yaye Nyasaye, mar oganda Nyasachwa, mosechiko itgi ka winjo kendo mosekawo thuologi mondo one kayalo, yaye Nyasaye. Weche te, yaye Nyasachwa, ma giseketoni yaye Nyasaye, weche te masekwayi, weche duto maseketo e nyimi, duto masebiro godo e nyimi, Nyasaye iselokori kendo isetimonwa. Omiyo abedo kod mor, yaye Nyasach polo kod piny. Tinende ni achako achiwo oganda te man kod chandruoge, obed chandruok mar chuny, obed mano mineno e ringruok, obed wach matek machalo nade, obed tuo mosetem to tamore, obed wach mosetamore, yaye Nyasaye, onge ng'ama dinyal ka ok in ema inyalo. Inyal, yaye Nyasachwa, mondo ane badi. Inyal, yaye Nyasach polo, mondo wating' nyingi malo. Pok ni kuodo wiwa itimo gik madongo. Nyasaye time nyadichiel duokie geno moserumo. Ing'eyo kama nyithindi kale, moko tuore udi, moko ni osiptende, moko ni e ndara, moko ni ut jela, yaye Nyasachwa. Ng'wononi mondo umgi, yaye Nyasaye, ng'ato bedo jang'ad bura makare. Nyingi mondo opaki nyaka ne jodolo duto mayalo wachni. Kitimo to wanagoni erokamano. Alami kawuono ka yie ni isetimo gik madongo, tim nyadichiel kuom ng'wono. In ema ori bende, ing'eyo wadwa okelo kama entiere piny Jos ka. Andrew, e Nyasaye, mak bade, ume kendo weche matek man kuome te. Nyasaye mondo ilochne. Kitimo, wanagoni erokamano. Alami ka iyie ni be jaka korwa kwachako injilini, titimnwa ng'wono ka ng'wono mari nitie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende kama intiere wachie ni amen. Adwa ni mondo asom e kitabu mar Isaya 54 matindo 2 3 4. Ndiko lero kama: Med odi obed maduong', adier yar rageng' mar hembi malach, bende tud tondene obed maboyo, kendo igur loyene motegno, nimar ibiro nya kuonde duto, kendo nyikwayi noma ogendini pinjegi, mi gidag e mier makoro owe gundini. Kik ibed maluor kata kik chunyi nyosre, nikech ok niyud wich kuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowile gi wich kuot mane iyudo kapod itin, kendo ok nichak ipar chandruok mane ineno kane idong' chi liel. Wach madwa wuoye, thuon wach maduong' madwa wuoye kawuono en wach miwach maluongo ni kik ibed maluor. Kik ibed maluor. Ang'o momiyo Roho ma Nyasaye okelo wach mondo kik wabed kod luoro? Osefwenyo ni jasigu tiyo kod wach achiel kendo wuotho e miere koliero wach achiel e lwete, kendo pile ka pile orawo nyaka e chuny oganda. gi wach achiel mong'eyo ni koketo kuom ji to injili ok nochop kare. Iluonge ni luoro. Luoro osemiyo gik moko duto ma ji nigo. Dhano oseneno gigo ka giyudgi e yo moro mok long'o. Nikech ang'o? Nopim ne ng'ato. Kendo kata in minena sani owadwa, nopimni ni kata kidak Mombasa, idak Nairobi, tidak e gorofa maduong' e udi madongo, in kod geche ma tiendgi tek minego e taon ka. To ng'ato noparoni ni to kik idhi dala kendo kik iged dala kendo kata mana gachino kidhi godo dala to giparo ni gik mane otimore e dala moro me bath dalau kanyo jal moro be nochako ni gedo to kane ot ogik e reru kama to odno nokwamo ka wuon-gi notho ibe kidwa chako gero mari tikoni ni e gweng'wa ka onge gima long'o minyalo timie. Ne wuod ng'ane nochako mare ka to nokethore gi kor yo. Kata in midwa chako ni marino ok bi chopo, ok inyal loyo ng'ane mane onyiewo gari to ringo mana ndalo ariyo adek kende. Sama nobiro go thurwa ka to onge gima ber mane otimore ne. Iwinjo? Luoro ma kamano osemono ji timo gik moko. Kendo biashara mane idwa chakono, jomoko osegoyo e chunyi ni in idwa chako biashara kani, do ng'ane noyawo duka ka, do neno kogore piny ma onge gima ber mane oyude. Ipani ni ibiro toboa kama ji ok osetoboa e. Litna ni kata in mine klas 10 kata 12 e kor gweng'u kanyo ikonie niya niwinjo nyako wan gweng'wa ka onge nyako mosekadho klas 8 kata mana yawuoyi mosekadho klas 12 michopeni onge ikwanoni kendo ibi neno kendi nitiere jomoko manochako to nyirigo nomako iye kogik klas 4 kata 5. Koro in misomo to ng'ato koni niya, ibiro toboa kama nyar ng'ane gi nyar ng'ane ne ok otoboae. Ibe luoro machal kodo mano koro maki kendo iteteni kiwacho niya, adiera kang'iyo historia mar gweng'wa ka to gima long'o mosetimore onge. Kata katemo tatemo atema, ok ane kabiro gowo loka maber. Injili ma kawuono abirogo en injili mar chir mamiyo gik ma jogo ne ok otimo in iwuon to ibiro timo. Winji owadwa, kata wuoru nochako kendo nopidhou gi teko mang'ongo kotemo yore duto. Kata kamano, notieko wuodhe thurwa ka ka en kod ot moro mathin moluorore mar lum machwer ma ka sama ne koth chwe to odhi obetie kona kamoro kama. Ibe kidwa gero kata od mabati kende, mabati abata, to gimoro koni ni yawa, gima notamo wuonwa, ato ere kaka anyalo dhi mondo atime motimre maber. Kawuono injili mabiro godo mar ja Nazareth en injili mar chir maduoko gik moko te ma yande jomoko motelo nigo ne ok otimo. Kata ne ok gi klas 8 tawachoni niya, e nying Yesu ma ja Nazareth itibiro gik e university. Tema tema wadwa nyathiwa, kik iyie wegi e kore luoro hewi kendo mi iweyo gino gi e kore. Kata jalno ne ok otiyo, onge gima ber mane otimo mane oa godo oko. Nodhi ng'wedo chae Kericho to oa gi bade. Notiyo Nandi oa nono. Notiyo Nairobi to gima ber mane oa godo onge. Kendo kawuono ibende ineno ni manyo tich gini go to onge tiendgi. Ok ibi yudo tich kaka jomoko bende nomanyo to ok oyudo. E nying Yesu ma ja Nazareth mayalo wachni, in mineno sani ok in jogo, ipogori kodgi. Chir marwako kuomi sani biro miyo gik madongo ma yande ok otimo dalau biro timore te. Kata ne ok otimo maber, e nying Yesu ma ja Nazareth, in tibiro timo maber. Isaya wacho niya, ni yaw yaw dalani mondo obed malach, kendo kata hema mane nigurono ywa tondene mondo obed matek, nikech ok obi mukore kaka mag jomoko. Iwinjo, kata in gi ot matin, yawe malach, nikech gik madongo ma Nyasaye dwa kele iye kawuono Gin gik madwaro kama oyaw mibi ketgie te. Ok gibi romo ot mathin ma in godo no. To kata ka en nyithindo, jomoko nonindo ka oko oyudo nyithindo, to in kawuono ayaloni kendo awachoni kokalo kuom chir ma ka Jehova ibiro bedo gi nyithindo mariek mabiro dhi e sikul mabiro kadho nyaka weche te. Samoro in to ne ok ikalo, to nyithindi mondo kuom gi chir sani biro kalo kanyo. Nikech ang'o? Ja-Nazareth gima tame timo onge. Isaya wuoyo gi mond liete. Okoni winjo kata imna chi liel modong' kar kende maonge gima nyalo. Dhano wuoyo kodi ka sungoreni kendo ka ng'iyi to jari gi chien nikech onge jal manyalo chung' kodi ka weche tek. Idong' e gunda kanyo ka ng'ama dewi onge. Ng'ama ng'i kuma intiere onge. Yesu ma wayalo wachne ndiko lerona niya niwinjo kik iluor jawar nitie, kik iluor jachang nitie, kik iluor jagweth nitie, kik iluor jal mating'o malo pod ongima, pod entie, obiro timoni sani. Kata tije mokethore idong' kanyo kipenjo weche moko ni to ang'o motimore mar nyachako to gore gi kor yoni adwa luwo mfano mar joma nyotelona koso winji kaw Yesu ma wayalo wachne sani ni ok ibi luwo mfano mar joma noteloni nikech jasigu nogo mawuotho kod luorono tie nying achiel moluoro nyinge te ochayo jotelo be thurwa ka ochayo jomwandu be thurwa ka ochayo nyaka in bende ochayi to jal momanore gi nying mwayalo nying Yesu ma ja-Nazareth kata tije osekethore ruoth biro dwoko iwinjo mama wach moro osedhieri wach moro ang'eyo ni litni wach moro ang'eyo mako dhogi iseneno nyiri moko momako ich mogolo nyithindgi e igi motimo abortion mopuko nyithindo dhi gidhi giwit e pipa ma samoro guok emoyudo kuro mochamo samoro guok emoyudo nyathi e pipa kama owiti moting'e lake obiro godo e dala koting'o ka ji te ng'udho to ang'o motimore to in ionge go jomoko nigo mawiti in ionge go iwinjo wadwa aseneno jomoko mochiemo machiemo dong' modhi opuki e pipa maguogi kod lwang'ni gi mbuche odhi odhungore kanyo kachamo kalaro in to nindo keth gi nyithindo e kona kendo kama intie dhogi omoko ipenjo ni to ng'ane gini gin giwuotho kure ma gin kod chiemo ma giwito awita to an to kaka tim gi nyithinda onge Hosana jaler manyalo paro oganda modong' kar kendgi. Kik ibed kod luoro. Ja-Nazareth pod ngima. Kik ibed kod luoro. Yesu pod nitie. Kik ibed kod luoro. Kawuono gima keloni en chir mikawo do gik moko e nyim Jehova Nyasaye. Kata osekethore, ok nyal kethore madure. Madam Jehova Nyasaye chako choko makel. Jehova no pod ngima. Jehova no pod nitie. Lochne pod ogurore. Isaya nene owacho ni kik ibed gi luoro. Nikech ang'o? Nyasaye maratego, Nyasaye ma jachang, Nyasaye ma jagwedho, Nyasaye ma jating'o malo, Nyasaye nogo pod entie, pod ongima, pod ochiwo, pod ogwedho, pod otimo gik madongo. Obiro timo ni sani in bende. Iwinjo mama kama inena ni? Iwinjo wadwa kama inena sani ni? Kama intiere no. Chunya nyisa ni kadhe wach moro. Samoro bil mar osiptal osegik malo kendo kendo chule ikia. Iwinjo kendo ji wacho niya to makoro tuo maratego makino ibiro chango nade? Ere kaka ibiro yudo kata osiptende malong'o be ibiro dhiye? Awacho ni ka jachir tuo ma giparono ema Yesu nobirone. Obiro chako gima ochulie onge. Enoting'i malo. Enomiyi gik ma onge. Kendo nobedi gik misekwano ka gik manono go ema Yesu biro tiyo go mondo mi oting'i malo. Ok osekethore ma ditame. Owacho niya, ineno hema ma intiere no. Isaya wacho ni hema no tin. Nyasaye dwa ni mondo oyare. Tonde mitweye godo yom yom, many tonde matek nikech oganda madwa biro yudo konyruok kanyo gin oganda mathoth, gin oganda malach, gin oganda maduong' ma Jehova Nyasaye dwa kelo kokalo kuom hono kod chir moketo kuomi. We mondo asomie wach mondiki kitabu mar Joshua. Joshua wacho wach moro ma chunya nyisa ni mondo wapoge kodi e kitabu mar Joshua 1:6 wacho niya, bed gi chir kendo gi jing'o, nimar in ema nitel ne jogagi ka gikawo piny mane asingora ni kweregi ni namigi. To bed mana gi chir kendo gi jing'o, kiluwo chike duto mane Musa jatichna omiyi. Kik iwe chikno kibaro koracham kata korachwich, mi inibed gi hawi kuonde duto midhiye. Chikri 9 be wacho niya, par kaka asechiki ni mondo ibed gi chir kendo gi jing'o, kik iluor kendo kik chunyi nyosre, nikech a Ruoth Nyasaye ma Nyasachi an kodi kuonde duto midhiye. Iwinjo? Musa otelo ne jo-Israel, oganda malach, ka gia e piny mar Misri gichomo Kanaan. Nyasaye otiyo kode yore mang'eny. Giloyo jolwenje gi wasigu manotelonegi kata mana ne oriwo nyimgi ka gin e thim giwuotho. Ne onge, ne ok gin organized army kata matin. Ne giting'o ludhegi mag wuoth, to mago ne ok silaha, ne gisirore godo. Ne giwuotho e thim gi tiendgi. Nyasaye maratego notelonegi, nomiyogi chir. Ne giwuotho e thim kuonde ma lee nitie, ne giwuotho e thim kuom wasigu odhure. Kata kamano, kokalo kuom chir ma Jehova Nyasaye nomiyogi, nomiyogi muomo, ne giwuotho. Wasigu mane olawogi, Farao kod lange mane olawogi, Farao nodong' e dho nam ka pi wang'e chwer, ka wich kuot omake, koneno chir ma jo-Israel orwako, ka ging'ado nam makwar gidhi loka, gikawo ngeng'o kod bunde gigoyo, gipako nying Nyasaye kuom sekadho kodgi. Aya koro ero, Musa odong', Nyasaye kawo jal moro ma pod matin, ma ok ong'eyo weche mathoth, to Nyasaye kone niya, iwinjo, in ema koro aseyieri mondo itel ne jogagi ka gikawo piny mar Kanaan mana asingora ne kweregi. To winji, bed mana gi chir kod jing'o, kik ibed maluor. In bende minena sani, kata piny osejwang'i mosechayi, to bed kod chir. In ema Jehova Nyasaye dwa tiyo kodi e dala kanyo. Kata weche osekethore, to tiere mari e dalano Nyasaye dwa ting'i malo. Kata gik moko ok beyo, to nikech nitie gik ma yande otamo ji mane ok gitimo, mane jasigu orame ne ok nyalre, to nikech nitiere kanyo, tikawo Yesu ja Nazareth kendo ikawo injili ma wayaloni, kendo iyie kuom Yesu, iyie kuom Nyasaye manyalo golo ng'ato piny e bwo pi piny e buru kendo e chuodho mating' malo. Jehova no biro timo ni sani. Aluoro nying Yesu ja Nazareth. Nanene e piny kochia, naneno Yesu no, ajaneno kuom wachni. Gini notimore na ayanga. Wach ma kaparo to golo pi wang'a. Sama jodalawa nogang'a ni ok anyal, ne gidagi ni injili mayalo en ma jochiende ma onge malong'o manie iye minyalo yudi. Ne giwacho weche matek, to kawuono awuoro nying Yesu, awuoro nying Hosana. Nyasaye manyalo ting'o ng'ato malo. Owadwa kata nyaminwa kama inenae, akwayi gi chuny mar hera. Iwinjo, iwinjo, iwinjo mama, iwinjo nyathiwa, winji owadwa, iwinjo wuora kama intie. Bed kod chir, kik iluor. Jehova otelo, wanaluw bang'e. Yesu otelo, wanaluw bang'e. Chieng' ma Petro wacho ni Ruoth, Wan to ka waweyi to wanachom kanye? Winji owadwa, ibe kiweyo Yesu ni to in ichom kanye? Nyathiwa Mary mantiere piny kano, iwinjo ahero kanyo. Kiweyo Yesu to wacho ni karamo a nyar were ibiro chomo kure? E dalawa e piny dalawa, dala mar jokore. Kuweyo Yesu ubiro chomo kanye? Iwinjo jokodhiambo kar otimona marach kawuono abiro gi Yesu alando niya kuweyo jalni ubiro chomo kure iwinjo alando mondo piny owinji aweyonu te gik mane utimona te aseweyo nikech ja-Nazareth no ongima omiya chir mondo ayal Yesu abiro yalo nikech Yesu to ngima abiro yalo Yesu nikech tekone pod nitie iwinjo Kik chunyi nyosre, kik ibed gi luoro, kik ibed gi luoro. Yesu pod ngima. Owadwa, owadwa ma wuod Odonde Julius, Bishop ma wuod Gem, kik ibed kod luoro. We wayal Yesu. Wuod Obuny Cornel, kiyie we wayalie Yesu. Yesu wano pod ngima, biro timonwa gik madongo. Nying Nyasaye biro nwang' loch ewi gik moko duto. Ok ang'eyo wach mikale, to wachno in ing'eye. Awachoni niya, kiyie to kik chunyi nyosre. Wasikie wach mane wayudoni. Wachni ni kod teko, wachno miwa loch e giko mar ndalo kochopo. Nying Nyasaye biro nwang' duong'. Nyasaye biro nwang' loch ewi gik moko duto. Kama intiere no kinena, kama intiere no kiwinja, akwayi ni kiyie to go chongi piny, go ago chongi piny. Jacinta gi jaode ma Victor, kama untiere piny Kisumo, go uchongu piny mondo walam. Andrew Okello, kama intiere Joska, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, chunya ogeni, loch nie lweti. Itimo gik madongo, gima tami timo onge. Aluori sani nikech isetimo gik malong'o. Igwedho nyithindigi ma nyosruok kod luoro dwa mako sani. Gol oko kendo ikethi teko mag mudho mag luoro kod nyosruok mar chuny, tikelnegi chir mondo gigo godo loka ka giloyo pinyni kod bura. Ruoth wuod adonji e dala mosiko manyaka chieng'. Nyingi opake nikech in miseloyo. Alamo ka yie duto kuom duto timore kare nikech ng'wono ni kod tekoni maduong' osetelo e weche te. Ok achun ni jarego gik makwayogi, to nyingi dwaro locho gik moko duto te. Alamo ka yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Kama intiere, iwende wachi ni amin. Mana kaka awacho kachako. An nyinga Bernard Otieno, ayalo e piny Nairobi Dandora ka. Kendo kanisa wa iluongo ni Foundation of Eternal Life Church e phase 5 ma Dandora. Chung' achung'a jo Ivila, wuoth e Kabrono kichomo AP line. Kichopo Sam Mlisi Education Center, badi korka chich wan kanyo. Warwaki mang'eny. Nyasaye mondo ogwedhi kibiro. Jodolo ni kanyo, mine ni kanyo, jotich Nyasaye duto ni kanyo. Warwaki gi lwetwa duto ariyo. Bi, bi, bi mondo wati tich Nyasaye. Nambi ni gahero ni kanyo. Amor kod oganda mosechung' gi Injili nyaka nachaki nawacho kendo nakwayo jumbe gi te Friday duto te asebedo kakwayo nikech winjo ka chunyi omuli gi wach moro to yuke bang' Injili ni gi gima Nyasaye dimiyi. Bende akwayi kuom ng'wono, Nyasaye okelo nyithinde e kanisane kar bete ma onge. Pod akwayi ni kiyie to ineno nambano go mondo wawinjre, mondo kiber kichunyi omako ni wach moro kaka ber wuod Twera notimoni, kaka wuod Odondi osetimoni, orie gimoro wanyiewe godo kombe. Owadwa Bernard Wafula, Nyasaye mondo ogwedhi. Ka ok kamano jowadwa, Nyasaye maratego, Nyasaye ma jatimo, Nyasaye ma jagwedho mondo obed kodi kirwako chir kia e luoro, to Nyasaye no noting'i malo. Nyasaye no pod ngima, pod otimo, pod ogwedho. In bende oikoni gik malong'o, obiro timoni sani. Mane kaka nochiko kendo ok obi loko, nikech pod ongima, pod otiyo. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Erokamano. Ating'o bada, ranyisi mar sa.